duol makedo kod mibadhi e pacho kae mano EACC sani koro ywak ne DPP ni gine makoro githiro chenro mano mag kedo kod mibadhi e pacho kae. Adwa nachak kodi Mheshimiwa John Pesa kotudore kod wechego mago mag kedo kod mibadhi e pacho kae. Nyalo bedo ni duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC sani koro temo mar mondo mi ogol seyo e wigi kendo koro obiw seyo ne DPP kotudore kod buche mag mibadhi mosebedo kwaneno kopogore kod sirikal mamalo kata counties magwa mang'e ni mibadhi bende otimenewa. Well, erokamano. Yes, aparo ni wan gi chike Kenya ka. Jogi te nyaka ti according to the law. Nitie function mar EACC, gitimo investigation. Ka giseyudo ni case oromo te ne DPP, they do that. Ka jok odhi oyudo ka case ni ok warrant mondo mi ng'ama no donje ni punishment, they have the right to withdraw. Omiyo investigation at the level of EACC nyaka bed something magitimo magin very sure ni all the important issues giketo. EACC dong wacho ni gin gisebedo ka gitimo important issues go, gisebedo ka gitimo nonro mong'eth mano kotudore kod weche mag mibadhi. Kata kamano sani koro giwacho ni DPP chakre higa mar 2023 nyaka sani nitiere buche maderom 18 mago mag mibadhi e counties ma osewito oko. EACC korka kor giwacho ni wan watimo nonro mong'eth. DPP kochwal ne gi fainde makamago gin to giwito bura oko. Mano gima samoro ok dwa ong'e ng'ama right kata wrong, nikech ka jogi te odhi according to the law, ok ane kaka DPP nyalo wito case oko. So DPP samoro nyalo complain ni joka no oketo enough evidence momiyo ginyalo prosecute ng'ato. There are cases mwaseneno kata locally. Prosecutor leo ne case ok bi. Joka to no oren mondo we kill this case. How does the DPP decide ni case ni ginyalo miyo ng'ani punishment kata ginyalo judge right? I think that's an area maparo ni nyaka wang'i. So we need to know ni ang'o momiyo gi complain both sides. Maybe the experts will tell us something about that. Eric, okay.